Upcoming riembo gari. Mana manager mariembo gari onge. Idhi onge. Ingene nyaka upcoming riembo gari. An kinda gi jathum. Iwe jothum. Jano weyo jothum. Jano sano kijao angla. Sani ayaw kambi na bwana. Sano kijajawa. Jano weyo. Ma news. Breaking news. Jano the governor sani ok en jajawa. Kaka MC mwasebado kwa ng'eyo jano the governor oyaw kambine miluongo nang'o. Sani wan gi JTG promotion. Jathum ema biro niya. An gi gima chal kama promote na. Ma ochulo chuthe kitimone. Bas. Sani gimoro niya. Aluwo jathum talk show niya mialufu no bwana. Sani ichulo chuth. In fact sani promotion mar jathum ibro chul chuthe ka watimo. Kata mana miel ne jathum ni keto poster sani yonge. Okwadhi poster mar jathum kwa poke chulo. Ini sera na poster mora play. Poka neni ni weyo. Jani weyo.